Marokotene kod weche mag obila. Ng'eni nitiere tipo nyakoro mo jong mantiere kanyo ka gintiere e jela o mago bila makamago e doho mano mane otimo odiochieng' manyoro mano sigana mabende ang'o thuolo maneno pichni go achiel kachiel kanyo ka wadhi nyime kod paro mag jolony man godo e studio kawuono. Cleophas, ma ok en ranyisi maber. To ok en gima ber nikech weche mag security and insecurity e pinywa ma Kenya kae gin gik ma osebedo ka chando jo Kenya mang'eny. To again kaka sirikal osebedo ka deal gi weche gi, ng'enyne ok wane ka nitiere gima nyalo luongo ni accountability malong'o kata ne jogo momaki. To ka chopo kama koro kamotweye ji ema wanyalo neno ka iyawo malich ma jogo ma are suspects kalo. To penjo manyalo bete en ni to koro security mar witnesses kata security mar jogo ma bende oseloso e weche machalo kamagi momiyo jogi nitiere e jela to nyalo bedo machalo nade. Omiyo kama wachope ni dware ni mondo wane ka ji kawo individual and personal responsibility. Mako polise kendo keto gi e court ok wane ka en gima nyalo stop. Kech ma be ok en the first time magima timore kamae, magima chalo kama timore. Omiyo precedences mosebetie ere kaka wasekawo jogo ma are suspected to be part of this process. To kiwinjo propaganda kata weche mang'eny mabende wachre to chal ka gima weche mag yuto kata mag pesa. To king'iyo oko ka pile pile wan gi traffic police mako ji moko, most of them gin jok maluwo chik kendo geno ndiko ni karatase moripo bed no ndiko to nyisi ni yudo thuolo to dhi e court. To ng'enyne bende gin jogo mimako to kichopo kacha to gimomiyo maki be oseloki. Wan nyaka gi cases ma ji report magindik nyaka OB. To kochopo kama koro jogo moripo bed ni timo nonro e cases gi to cases go oloki. Ng'enyne jogo bende mantiere gi pesa ok wane ka kaka cases ki itimo ok nyal chiwo confidence ne japiny e yore ma kaka the general police service nyaka mag prisons oripo bed ni tiyo. Omiyo ma again en a wake up call marwa mar mondo wang'e ni to mokwongo jogo ma jo Kenya omiyo teko mondo orit jogo momak ere kaka oritgi, ere kaka itimo negi accountability. To bende gi take personal responsibility e gigo matimore kamae. Bende wantiere gi spaces ma security of witnesses mag cases machalo kamagi. Families kaka mag jogo mane kijana ni wacho ni nonego. Sama koro ringo makoro samoro polise manye tok nyal yude. Bende jogi, have they been secured? Are they protected? Ere kaka arita margi kata kuonde magintiere chalo. Omiyo en gima anyalo wacho ni an obwoga seriously to nyiso wa ni there are some underlying issues. Kech king'iyo protocol mar police en gima ok gima chalo kama ok oripo bed ni timore. Kech king'iyo kaka telo mag polise opangi from the moment ma ng'ato donje cell, ng'ato donje prison, ng'ato samoro pod nitiere waiting bay kacha. Gin gik ma opang e yo malong'o ma ng'ato ok nyal kalo nodhi to ng'ama luwe kia kata ng'ama ni e buoye manindo timone handing over. Sama ne jogi ng'ano ma was in charge to ne o take over from who? To ere kaka conversations gitimre e jela kanyo kata gigiri police station. Omiyo mokwongo en ni jatelo mar police oripo bed ni loso gi jo Kenya kendo pimonwa gimomiyo ma timre, to jatelo mar prisons oripo bed ni wachonwa gimomiyo ma timre. Parona gimoro miluongo ni prison break. To king'iyo season machalo kamano to bende gin gik maparo ni jo Kenya dware ni mondo wang'i kaka wasekiwa kata kuonde ma wakete jogo momaki. Erokamano ahinya. Swali en kamoro migeno ni arita kwe onego bedie okang' mamalo. To wacho ni